Oimore kamora mora ma intiere. Ne wasengo to singo koro chopo. Odiochieng' makawuono kata otieno makawuono wan e kaunti ma Homa Bay. Dwaro makende en temo yieko kendo piedho jochung' 10 duto mag Karamogi FM gi Ramogi TV wagwelo mondo jopiny moja Kasipul ne kaka ginyalo bedo mjumbe margi. IEBC wacho ni wan gi jogo kura maromo 67,513 ratil dhi yengore kuom ng'a jochung' 10 platform achiel microphone achiel ma en chenro mar ratil. Nyinga en Victor Tino Juma. What's a beach Makasipul kom manodong thuolo bang' nindo mar jaod bura machon Sir Charles Omondo Were nyasa okechunye kamokwe. Campaign osebedo kadhi nyime kaluwore koda IEBC kiny doko odiochieng' mogik matimo campaign saa 12 mano mar odhiambo. Jochung' bende osebedo kadhi nyime kod sero ombulu e kuonde mopogore opogore. Kata kamano weche mag koko gi lweny gang'enge gi tulo osebedo ka nitiere dala ma Kasipul. Penjo maduong' en ni IEBC timo ang'o? Juma mokalo chien ne waneno ka IEBC nogo fai jochung' 2 kuom koko manokelo thoe mag ji 2. Wach malit kendo mok ber e lwasi moramora e demokrasia ma osechwiny kaka Kenya ni. Kumano Nyakwaremogi weche koyiengore kod ting' ma mjumbe nigo kaka jaod bura ma Kasipul manyien ma jo Kasipul giwegi biro bedo kod ting' mar yiero ng'ama giparo ni oromo. Wan ka wabiro mana tayo twagni Nyakwaremogi jwang' mar kombo ng'eyo ni to jopiny giwegi dwaro ang'o. Inyalo ornwa ote mari machok mar SMS kendo inyalo oro penjo mari in iwuon e iye ka. Bende wantiere kod dhano galamoro ma gin jo Kasipul. Ka in pacho, ka in e gwenge mopogore opogore, inyalo neno kokalo kuom Ramogi TV kaachiel kod winjo kokalo kuom Ramogi FM. Oganda jo Kanyanam maesa kaka watime gi nyadhi gi nyasi kaka dwaro makende mar neno ni bedo kod oteku mar yiero ng'ama in iwuon idwaro ming'eno romo kom ma ji 10 koro manyo. Kaka pile jochung' osebiro ka kendo omiyo gi thuolo moro kamoro odier sera siasa kaachiel kod singo magingo jo Kasipul e kinde makoro wakware tine higni 2 kende to koloko e yiero mar 2027. Gima nyaka ing'e Nyakwaremogi jwang' IEBC ne otimo gimiluongo ni continuous voter registration e kar chung' od bura ma Kasipul nikech yiero matin makoro itimo tarik 27 dwe mar 11 higani. En kwayo makende ni kinde ka kinde en ombulu kende ema thego jochung' kwe kende obedie e kinde makoro gidhi nyime kod tieko campaign odiochieng' makiny Nyakwaremogi jwang'. Wanaket gi ratil to in kaka janeno kendo jawinjo marwa ibiro go kogno ni to ji 10 achiel kuomgi en ng'a ma samoro nitie kod nyalo gi teko mar biro ting'o ling'any kata bende choro agenda ma jo Kasipul ma jomoko luongo ni jomumbo mbele e yoregi mag dongruok kod chung'negi e National Assembly. Kuom mano Nyakwaremogi jwang' ma en twak magalamor ma bende in bende ka in pacho kamoro amora ma intiere minjo Ramogi FM kod neno Ramogi TV wabiro kwayo ni or ote mari ipenj penjo mari ma samoro igombo penjo Nyakwaremogi. Wan ka nikech in tingni wakao nikech in wageni mokalo kaka jawinjo marwa kendo janeno marwa mar Ramogi TV kendo Ramogi FM ma emomiyo wakao ting' makende mar kelo jochung' 10 duto kuom thuolo mokwongo mane pok otimore Nyakwaremogi jwang' e sigana moramora mar yiero. To kata kamano ma Ramogi FM gi Ramogi TV e man kod nyalo kende mar mi thuolo kaka jago kura mar piedho jochung' 10 duto e platform achiel. Kumano Nyakwaremogi kuom jochung' 10 wan gi Rateng Okoth Kotiende machung' kendo laro komni kod otiko madun bura mar UPA. En e jochung' ma bende wabiro bedo go mokwongo ka. Wanabedi kod jochung' machielo ma en ng'ama miyo kende e ng'we laro kom mar od bura ma Kasipul Jasmine Linda jachung' mochung' kar kende. E thuolo mar namba 4 wan gi Collins Okeyo mar MDG. Wan kanyo kod Philip Aroko ma bende chung' kar kende. Wan kod Jesse Okelo mar DNA, Omondi Koyo mar NLP, Isaac Abok mar KMM, Boyd Were mar ODM, Robert Ouko mar LPK, Robert Manibior ma bedo chung' kar kende. Wendo mar mokwongo en Rateng Okoth Kotiende mar UPA iluwe kod Jasmine Linda jachung' kar kende, Collins Okeyo mar MDG, Jesse Okelo DNA, Omondi Koyo NLP,
Isaac Abok mar KMM, Robert Ouko mar LPK. Nyakwaramogi gwelo ne watimo ne jichung' 10 gi te. Wageno mar biro neno ni jochung' mamoko mabende wageno mar biro neno gi achiel kachiel ka gitwak gi jo Kasipul odiochieng' mano makawuono. Ma en twak moyiedhi mabiro ni kokalo kuom Ramogi FM kod Ramogi TV. Kuom mano kik itegri kod nyakalondo mar Ramogi gi Ramogi TV nikech ka wabago ne budho kendo jochung' ma osebiro ni ka unyalo neno gi kendo uon Nyakwaramogi Jwang'. Weche thoth mabiro bro goyo mbaka en singo, sera, siasa, Kasipul mumbo ochomo kanye. Kumano kaka pile warwakini machiegni kendo ber malong'o ka jochungi duto bang' winjo kwayo marwa ne yudo thuolo mar biro kendo yuoro kendo go mbaka gi jo Kasipul giwegi. Ing'eni nyadi mang'eny ahinya kampen dwaro manyonge mathoth masa moro choko jogi te kata yudo platform mar wuoyo gi dhano galamoro e Ramogi FM gi Ramogi TV nyalo bedo gima tek ndwari. Ma momiyo ni ting' marwa kaka od fwambo gi keyo ne wakelo gi ka mondo ja Kasipul giwegi one kaka nyalo go gi kogno ne yiero mochan tim tarik 27 dwe mar 11 higani chieng' tich ang'wen. Jogo kura 67,513 ma IBC wacho ne biro kawo ting' mar yiero mjumbe margi. Ji 10 komachiel milaro machiegni kamoro moro ma intie mondo wago mbaka odhiambo makawuono. Ma en ratil odhi gore kuom ng'a achiel kuom jogi gi ji ariyo mamoko kata ji adek mamoko mabende pod rito e twak makawuono e Ramogi FM kod Ramogi TV. Kete mane ratil akaw thuolo makende mar moso jochung' erokamano ahinya kuom biro kendo wan gi geno ni wabiro twak kodu achiel kachiel kokalo kuom Ramogi FM gi Ramogi TV nikech dwaro mar maduong' en miyo thuolo mar go mbaka gi jopiny. Mbaka ema gero piny kaka pile. Kumano odhiambo manwa kawuono kaka jawinjo marwa kendo janeno marwa maendi en kinde mabiro bro dhi nyime kod go mbaka kaka pile mar mi yot mar go mbaka gi jochung' 10 gi. Ye mondo koro wachaka koketho kinde odhiambo mano makawuono. Abiro chako kodi jachung' mokwongo Rateng' Okoth Kotiende. Ise dwaro kogni IBC osepuodhi. En ang'o momiyo idwaro kom mar Kasipul ni? Of course amoro wanyalo wacho ni kech nodong' thuolo. To nyisogi momiyo idwaro ni moyiere kaka mjumbe margi. Kumano Victor kuomia thuolo ne motelo adugo erokamano ne Ramogi TV kod radio kuom keto budho machalo kama kendo atimo mos ne Kasipul kuom wito mjumbe margi. Ne okerowa mondo mi nowit ngimane to mae momiyo wan ka odiochieng' makawuono. An kaka Rateng' Kotiende aneno ni Kasipul ni akerkeki. Kasipul ni kamarach emomiyo jopiny nogwela. Adonje gini modeko ka koro ne gineno ni jo CBC emane jodonje gini emanye laro gini. Koni ni michwenyi dhi kacha in minyalo riwo wiye. Kasipul dwaro jalo mariwo jokone gi jokocha to kwang'iye in miromori gi kanyo mit kaet agenda ka chien kacha kana chung agenda mane an go e yor dongruok ne gineno ka ne kare kendo ne nyalo timo Kasipul malo omiyo achung kaluwore gi agenda maler mabiro pimo nyime kanya geno. Erokamano nya. Jasmine Linda ichung kar kendi ibedo miyo makende kuom ji 10 malaro komne. Nyiswa gimomiyo kimoso jo Kasipul, nyiswa gimomiyo ineno ni ne mirongo kom mar Kasipul ni e yiero mabiro tarik 27. Mokwongo erokamano ni Ramogi kuom luongowa ka mar momiyowa platform ni. An Jasmine Linda ma en moseng'ere koro kaka Indigency. Gimomiyo aneno ni ambe aromo gi kom ni ambe Gen Zs ma Kasipul nogwela. Gen Z gi joma mine nogwela.
nigiwacho ni gimbe Kasipul kokoromogi gi gik matimre Kasipul be oromogi. Koro ne gineno ni telo to sani miyo joma tindo, kendo ji wacho ni telo ber ma ng'at mamiyo. Koro neno kan koratik mana box ariyogo, ng'at mamiyo kendo ng'at ma pod Gen Z. Koro ne giwacho ni gimbe gidwa temo ted ng'at mamiyo to miyo matin. Koro ne gigwela. Okay. Erokamano. Koro ichung' nikech ng'ama miyo. Ok ichung' nikech ng'ama miyo. Okay. Yeah. Okay. Erokamano ahinya. Collins, okay, mar MDG. Collins, mose nyikwara Mogajwang' jo Kasipul mawinjo dhiambo ma kawuono. Kendo nyiso gi momiyo ni paro ni ne miromo kom mar Kasipul ni. Ne nyikwara Mogajwang' muso midhiambo masani. Iluonga no Kio Collins, manyo bunge ma Kasipul gi party mar MDG. Actually, ok ne wacho ni ane maromo as per se, tanang'e ni ka ruodhi wuok oko. Ni yuago pinygi, gilore mana gi agenda. Sani ok en kinde machon mawinjo ka osiepega wacho ni gin oluonge gi jomoko. Wan waneno ka piny bleed. Waneno ka there are gaps and challenges ma jo Kasipul nigo. Koro wawuok so that we can fill the gap. Rather than filling the gap, wawuok mondo we bring the answers to societal problems ma wan go, ma ikelo bejele gi poor governance and bad leadership. Mokwongo tik gin weche mag somo mag ojende nyithiwa. Kamano, ang'eni kanyo bro dhiye, ng'ato bro yudo thuolo mar pedo ni to agenda mare en mane. Welo mana machielo en Jesse Okelo mar DNA. Inyalo nyiso ni to in ang'o midwa chung' kata chung' laro kom mar Kasipul ni? Kimoso jo Kasipul mokwongo mawinji odhiambo ma kawuono kendo neni. Okay, nikwara Mogi moso kamoro amora ma utie, moso jo Kasipul kendo amoso Uganda duto mawinjo kamoro amora nitie. Ani iluonga ni Jesse Okelo, inga mori denda ni Jabis, ajawala. Gimomiyo achung' MP en lek ni nobiro na. Lek kobiro ni nyaki e tim gino. Ena aju moro miwinjo ni oya tel ne Uganda, akony shida achiel ariyo adek mondo wager piny. Okawuok ni Tom Jumbe owuok mabe akwa Nyasaye omed keto chunye gi kwe. Awuok ni shida ma jo Kasipul nitiego, gik ma gikoso, gik monego walos negi, gi gimoro amora monego los e piny ka, especially chike mar loko Kenya te ok en mana jo Kasipul, en mar oganda te. Erokamano. Omondiko yo bende ni chung' machielo mar NFP. Omondiko yo ichung' nikech ang'o? Erokamano ne oganda luo duto. Ani luonga no Mondiko yo, an achiel kuom jogo mane dwe mar IBC opodho mondo lar kom ma Kasipul ka peta bendera mar National Liberal Party. Oganda wa an nachung' nikech ni neno ka Kasipul kar ka noselokore kama tulo kende mang'eny. Wan gimong'e wane Kasipul en nego nyithi ji kaachiel kod chwero rem ji. Dagombo ni mondo an ema mondo abede jagono mantiere gi chenro kod agenda mongirore, agenda mong'ith, agenda mayom mar konyo oganda kaachiel kod kelo kwe Kasipul. Erokamano. Isaac Abok ma bende laro kom ni kod KMM ma bende en kweth mag jo matindo ma bende osebedo ka onyiedhore oko e weche mag siasa. Ami thuolo mar mos jo Kasipul ting'iso gimomiyo ichung' mar laro kom mar Kasipul ni. Moso nyikwara Mogajwang' duto te mawinjo kumoro amora magintie midhiambo masani. Nyinga Isaac Abok, an achiel kuom jogo malaro kom mar od bura ma Kasipul e iro madundo. Achung' nikech dwaro mar jopiny, achung' nikech ywak mar jopiny, achung' nikech gombo mar jopiny. Wakaw gigi duto te waket kumoro achiel mondo okel telo manyasani ma ji duto te dwaro. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano kanyakla kod Robert Ouko mar LPK. Robert mose nyikwara Mogajwang' ahinya jo Kasipul mawinji odhiambo kawuono ting'iso anena gimomiyo in ichung' mar laro kom ni. Erokamano. An Robert Ouko achung' dwaro kom ma Kasipul ticket mar LPK.
Gimomiyo achung' en ni Kasipul en dala moseng'ere gi koko gi koyo mar negruok gi remo. Kasipul dwaro jathek ng'among'e wach Nyasaye, moluoro Nyasaye, mok nya yie mondo remo ochako mak lwete kendo. Koro nabiro kaka ng'ama oluoro wach Nyasaye mondo okel kwe ne Kasipul. Erokamano. Ratengo koth kotiende ka wadokiri nyiso ni agenda mane ma in go ni siku yiengore ne wach ni in gi agenda mopie ne jo Kasipul. Kuom dakika moro madek kama nyiso agenda ma in go gi jo Kasipul. Erokamano. Motelo adwa luwo ne ikwara mowi ahinya jomumbo ma jo Kasipul ne adwa chomora gi dongruok tir, to nobed dongruok ma onge koma kata full stop, dongruok ma onge kiawa. Yore waricho e Kasipul, sikundewa nie rang'iny mapiny monego ma achano ne adhi kete okang' mamalo. Pi wachando pi, jowa uchando pi e yore mag pur, kodhi gi mbolea wachando. Kadok chien nitie gimiluongo ni CDF. E CDF ne nitie basari. Adwa ne gol basari ni e lwet mbunge, duoke to gole e lwet women rep, gole e lwet governor, gole e lwet ker, duoke national treasury, kae to kowe skunde direct mondo mi capitation yudre. Agombo ne nyathi ka nyathi osom nono, nikech sane kati yier komiti machal nade to gikone ni ng'ato biro dewo wadgi malo nyathi ng'ama chielo. Adwa ne tiek weche machalo kamano. Omiyo adwa ne gol gini e lwet mbunge to rwake school direct mondo puonjo bed nono. Mano motion mabiro kelo e od bura dhi bedo chik e Kenya ka, kendo an gi geno ni wabunge mamoko biro riwo lwedo. Mar ariyo, ni mar wajopur, wajomumbo, adwa na kelo mswada, nikech mane tij mbunge mokwongo loso chik madhi kelo dhi miyo ni mar gi jochul osuru, dhi miyo jowadwa wang'o mbolea gi kodhi nono. Wano nonyuolo wanomo ni wan mumbo piny madhako, piny momewo. Omiyo agriculture no pur no emwachamo. Emomiyo nyaka ting' jowa malo watiego weche mag yuko jamna makoro chendo kata siasa masame. Mae gima dhi tieke. Adwa ne wang'iyo masin makunyo pi. Sani kunye gi $2 million. Masin cha kwa ng'ewe mwabedo kode kaka constituency en koro pigno wabiro kunye e raoi ma budget mwadhi bedo go e wach pi dhi dok chien. Change bodo wadhi gero go tangi e wi gode kata kunde mongirore met kae to pae mol ka donjo dala ka dala. Agombo ni katieko tija to dala ka dala to bed gi pi e thulwa kanyo. Mago gik mochando. Maro kum turo maromo nade nikech wang'eni yiero machielo dhi tim 2027. No, kaluwore gi tija idhi meda higa 5 mano gikende pita. Ang'e jothurwa gi nikech sani to gidhi miya. Sani e kinde masani ta pod gikepo. Nyiewo gidhi e magawa en hotel. To hotel ok inende isike, iduogo dala kotiende ka. Sani to gichiema to giko giduogo mane magidhi go nombulu kata mna 2027 gino waya kaluwore gi tija. Erokamano. Idiero wach mar ting' kata tije mjumbe kaka loso chike to iye kanya neno kiluongo tije moko matimo kod sirikal ma counties. Kunyo pi en ting' mar sirikal mar county. Mano ni mag pith gi pur gi sirikal mar county. E wach some wacho kanyo ni dwaro neno ni agulu mar CDF ni gi pes mag bursaries gi onywand gi kanyakla okiri kamoro achiel. Dibed ni ging'eyo moro ni nitiere twak ma kamano dhi nyime e bunge mar piny Kenya.
okawinjo kanyola dibed be ing'e ni mano en twak madhi nyime bunge mar piny Kenya sani kapoko gidhi donjo nade kapoko gi kare an madhi jiwe to en agenda na ma kapoko gi kare to biro na kanyo e madhi mi kadhe pi ni elo mbunge e chik mane en elo mbunge chalo education bende ni elo mbunge ni infrastructure kama di wach ne ni e county en agriculture to nikech ang'ama dhi loso chik manie bunge manie Kenya mamiyo county teko mano bunge ema loso temo miyo adhi yalo kacha okura na beleng okano ugo leng berne mago gik minyalo losi maloki temo miyo jumumbo dhi yera e mondo mi alok chike maricho machalo kamago mahinyo jowa erokamano Mwalimu agenda bari ne joka Kasipul en mane iwacho kacha ni Gen Z mano ichi ni chung e kom ni kod mene erokamano an agenda mika mokwongo kataka wachoga pile an kataka timo campaign agenda ga en base gi gik masewuothe Kasipul maneno kaka Kasipul olak makoro ana base agenda na gima Kasipul dwaro mapiyo nikichana kataka ing'iyo anatimo campaign na gapiko tukuma piko kwa kal achoro gitienda nikichana timo moro mwalungo ni door to daughter to kawacho ni anadwa loso ndara matende ni anawacho gimang'eyo ni ndara onge nikichase wuodhno ni ndara onge Kasipul makata jo Kasipul ywak sana ni kataka moro makagigik to kata ndara no yudo ko kethre sana makata bridges onge ma ka en kuma aura kale to ka kutho chwe to ne iloka cha to mani leo koro egin kawacho ni manifesto na mokwongo en ndara to en gima wa need sana nikech ing'eni ndara no konyo gik mang'eny kata ka for example ni ingi jatuo moro to tuo ne omonji gotieno ing'eni inyaringo kode osiptal ng'wech nikech kaka ichopo piyo ka en gima ne en emergency to ka luwore gi state ma ndara ma wan go ka mano dong wanyalo wito ngima japiny kapod wamanyo kaka wa navigate ndara gi koro egin mano en achiel kuom agenda ga mar ariyo to aparo ni noniga chak gima to en mana ni ok en agenda ma onego be ni ng'ato wacho en agenda but ni ka en ng'amo chung' e Kasipul to apani mano e gima okwongo monego wachak go number 1 wang'e state ma Kasipul nitie mano kaketo kaka agenda but awacho ni mano to nyaka waket ni mano kaka mibunge midhi yier nyaka wang'i notimore nyaka wang'i ni Kasipul kwe odugo e Kasipul nikech mano gima wapando kwe onge Kasipul especially mano wadwa neno sani sama koro election dhi mbele nyime mar election ni sani tensions udwa bedo high kendo ok en gimi pando ni Kasipul osebedo gi factions ma deeply rooted koro nikech wanya bedo gi agendas mabecho ndi kaka wadwa konyo jopiny ka kendo kaka wadwa dhi wuoye bunge kachacha to ka ok wawacho wach peace ni to agenda go kayem nono nikech anya bedo kata nyiso jopiny ni an kaka Gen Z adwa ng'eyo ne ng'ato ka ng'ato motoka to ka kwa address wach peace ni dong di yud ka jirani okawo mafuelo dhi wang'ogo jirani wadgi koro momiyo mano nyaka wa address mokwongo ma ncha sechako ga wacha na sechako movement mara peaceful Kasipul mana temo loso meetings e Kasipul kanyo make peace to na hold off nikech na neno ni nasedonje siasa to gino dhi mbele koro ngeni an na target the whole of Kasipul to koro nikech ne en kinde make siasa yudo ka mana jo affiliation moko ema biro kata supporters ema biro to gini to na target ne Kasipul koro na hold off ni kapo ka wach siasa ni oserumo to wadhi kode nyime meetings gi mondo wapuonj jowa wach mar hera gi tolerance cha gichasika nyiso jowa ni before these factions before anything ne wanjo ng'ata chiel ne wanjo Kasipul koro ndara gi kwe mar adek Okay, mar adek en youth empowerment and job creation nikech iyudo kata ka jok mitiyogo e gweng' mondo
kelwa kata weche moko mek insecurities gi gin mana the young people. Itiyo kodgi nikech honestly gilak tije. Kadipo ni wanyalo senegi tije kata wanyamiyo gi programs magitimo maketo gi busy ok di yud gi kanyo. Koro miyo adhi ng'iyo mano nikech ambe an Gen Z. Mara ngwen manya wacho en girl child empowerment gi women. Mano nyaka wang'i nikech kaka nyisi awuotho ang'e shida madhi mbele. The girls gilak a lot. Nyaka ka necessities gi to ingeni kaka jomachuo seche moko gi ok gideo gineno there are small things but they really play a big role. Yeah, thank you. So boy child ma bende gin nyithi wuone ma jogo pura Kasipul gin iwegi oko na gino kawegi oko nitie kuma keto koro mana development and the goodwill of people mano ba keto kaka one mar agenda to en mana no ka mention agenda te koro ka tuomo kar boy child gimbe gi lack necessities machalo kaka kaka underwears gi koro mago be we overlook as leaders to mage momiyo wayudo a lot of dropouts koro nyaka wang'e mago be koro ma idhi nyiewo negi koso idhi timo nade konywa ng'eyo iwinjo ka leader osewuok oko nikech magi gik ma ka uketo programs for example ka we watch pads ka waketo program ni we identify the girls mani in schools to we look for resources make yudo pads gi magi gik manya wayudre kata ka wawacho watch underwear there are things that cost only 30 shillings things manya yudre ka wuoko kone konyo jopiny. Erokamano Collins diernuwa agenda mari ne jo Kasipul kaka jachung' mar MDG. Go erokamano kendo an kaka chung' adwaro piny. This is based from background mara as individual. Yudo ka dongo kaka nyathi kich. My dad died when I was in class 3. So wasomo e thagruok. Ajawacho ga ne jopiny ne an anyalo e primary school aduogo dala sa lunch. Ayudo ka guoko ninde kendo. It really means there was no food at home, but you are a bright student. Then you went up wadhi mbele kanyo secondary school punja mana gi yien. During the time mani punja gi yien you realize ne basari ne onge. Koro wen ka basari obiro kumoneta maber yudo ka basari ni en kawe tikwale akwala kose kwale timiyo jowa gi pesa matin ma cannot even sustain them their education as bare as the scholars. Koro mwacho ni kanyasa uyie wuotho gi jowa gi adhi e bunge mokwongo tik abiro ensure na increase basari mana gichiwo ne gichiwe 3,000 na wachina dhigole 3,000 atere 8,000 for the scholars and others who have 20,000 Jumani University tertiary colleges and borders mondo gimbe gisom gikonywa gero Kasipul. Other than that nachaka wachintie nyithindo moko mariek magina nyithi kie ndoko kaka nwan nyithi kich moko be families mok nyal to nyithindo mariek na wachine gini dhi migi full scholarship mondo gisom mondo gimbe giyude ngima kaka nyalo yawo their future. Nachaka wacho ne king'iyo kaka wadak we youth and women empowerment. Tie pesa moro biro constituency office ka iluongo no Uwezo Fund 20 million per year. 20 million ayudo ni kwale akwala kose kwale to mana gima notiende wacho igonyo go jowagi. Koro Masai lawe omiyola matin Jalango be lawe omiyola matin. Na wacho ni pesa no kanya se oyiera kadhi duoke lwet jowagi mondo gigogo wala mine gogo wala yuche gogo wala mondo giwuoge lwet Masai e Jalango. Another thing my employee jowa mang'eny en piki okay sure piki employee jowa mang'eny yudo ka piki employee jowa mang'eny but gionge gi good structures manyalo konyo gi at the end of the day because they make little but ka ok en well structures all organized. Yudo kata ka this financial institution mathindo ke miyo gi ola magi bei mamalo to banga gidwa tiyo piki to secha kimagi piki kata ikaw. Koro nawacho ni constituency na as Kasipul adhi duoko piki gi into adhi form gimluongo ne SACCOs at ward levels. Ward ka ward wadhi miyo pesa mag ola
mag pikipiki. Nachaka wacho ni ola kanyo iyudo ka jowage banka gise tieko riembo pikipiki godhiambo. Yot ne mondo odhi omadh kong'o, yot ne mondo odhi ogo pool, yot ne mondo okaw pesa otere e vieta. To tek sana mondo okaw pesa no chulgo SHA. Koro nawacho ni sako ka ema dhi chulne jowage SHA ma ka nyithindo gi fall sick kata wetega gi fall sick to gin gi yore ma ginyadhi go hospital mondo thiedhgi at any given point. Nachaka wacho ni kasemiyo joga gi pesa mar ohala, waketo lwasi maber mar gohala. Ing'e maber ni economic growth mar town bedo mana ka nitie joma ng'eny moa oko ma depend on jomodak kanyo in terms of ng'iepo, in terms of kama gidake, in terms kota transport. Kata sani if you compare kaka sani Homabay town grow vis-a-vis chon kane pok university nokel ka, iyudo ka koro sani grow at higher rate molo Ugis mano engega chon because of this learning institution. Okay. Koro miyo nawacho ne Ugis gima Goro High School konyowa go ahinya economically onge. We are going to discuss with the stakeholders kwanyalo convert Agoro High School into a branch of university so that jobede ye kacha. Makoro mina gama semiyo pesa wala ka nege bigger marketplace mate mano marusu gige. Eyore mag P iwacho ne which is true, water is devolved. Manda ngeni water is devolved. But as an MP you can lobby mondo ge agencies mag sirikal mondo kel pi ne jogi. Ngeni sani wan Ugis wan maber nikech the municipality kamonyono municipal as we speak nitie pi maratemo ma is calculated to serve Ugis town municipality for the next 20 years. Now areas outside the municipality see a lot of running waters seche makoth ochu. Koro wacho ni we are going to identify a watch mondo watch ni wabiro ng'eyo kwa lobby mondo wager dam. Kwasegero dam koro pi kadhi malo gi sola, when they come down koro ji tumo pi ot ka ot. Weche mag pur iyudo ka as we speak gima late na mogik as we speak fertilizer in Nairobi to fertilizer ni kalo Ugis ni dhi kawe Kindu. Koro nawacho first thing the immediate one wabiro ensure ni fertilizers wa okaw Ugis. Mano tielo mokwongo. Tielo mar ariyo fertilizers wa ibiro kawe chiefs camps mondo jo obed gi yot mate mango mar pur ni ngima dhano. Wane band before you nini in issue mar pur no still let me just say this, as time goes what the lobby mondo wager stores mag seeds and fertilizer within Ugis. Wagero mano within Ugis what the bedo gi subsidized rates masani kama uselo fa chelcha ibiro kawe get around 500 shillings mag the boost agriculture within our area. There are a lot we can say, and I know time ma you have run out of time. We have that. Erokamano maduong' ahinya, erokamano ahinya. Jesse, inyalo nyiso ni to in ang'o midwa ni tim ne jo Kasipul mabende winjo odhiambo ma kawuono? Erokamano. An kaka Jesse okelo mjumbe weni en so my 3 points agenda are based on education, security, infrastructure. On education, tamora inya kaka wuono wan anda Tomboya auditorium. Because of he was a visionary. As much as no touch on, then and kaka Jesu kelo before even koyera me mana do it a day. I'm going to ensure I'll lobby. Apo the country president, I'm going to chonga pay. We must have a university in Kasipul. Okadwani next time Maya Kasipul labire Tomboya auditorium monda wuogi jopi. Adwani gigibe wakelo ne jo dala. Kaka devolution bugire the counties. All of that is part of my agenda. Secondly, in education, I'm also planning to sponsor a bill. Education. As much as what you need cannot necessarily be free, we can bypass primary, secondary, the college. Let us just educate the masses. Goro bednia, iyero ni dwa di meduri,
kati donga piny kucho. Another thing on education, I'm planning to sponsor in all public schools, especially joma donjo matindo ECDs, early childhood education, in public schools, joma vulnerable. Asetemo research, angeni in Kasipul, we cannot have more than the alofangwen matindo madonjo school. Koro nasego budget. Every child kanyalore kelna kata nyathi school do kadhi mi uniform te nikech nasego kwan. It is something, an analysis manasetimo. Onge tiende nyathi obed dala ni the mother cannot afford a uniform. There are some things monego bed niya watimo as leaders. Okay. Ma itimo gi pesa ni marufuku koso allocation mar NGCDF. Okay, as Jesu Kelo, amba nigi joga moko manya sera. So I'm also a researcher. Kangisi ni nyathi anyarwako nikel nago bila gimora mora. I know what I'm saying. Uparo Raila ne wacho ni idhi miwa 6,000 every month. Nong'e kuma dhi yude pesa. Amba ng'e kuma dhi gole pesa. Koro kikuluo. My second point, insecurity. My second agenda. Kasipul ing'eni nigi matters of security. To gigite, you will realize Gigi just falls back to literacy levels. In an stage, there are things you cannot do. You realize you can move away from crime. You can be a hard worker. You put your skill, your pain. Security issues, we can even create committees mag security again. They'll work wonders. Kenani wangi paro moro mar nyumba kumi ni okoti Kasipul koso. Okay, nyumba kumi to tiyo emani akoro a crime cannot be prevented, but it can be nyalo gang. Koso. Okay, nya gang. There some things are just natural. Okay. You don't jaku bezamoro nyulore jaku. Janiko nyulore janiko. The best thing we can do, we counter it. This thing, education, that should be our main agenda. You're not a leader. Sani chalo nade wach mar ng'eyo gi rieko kod joka Kasipul kipip kikete ratil chalo nade kaka jatendegi kaka jatim nono ne wacho ni jatim nono Kasipul to joma riek natural. Okay. Kata ka diteriek onge ng'a wiye pek adok wachung' MP. Mar adek is infrastructure. As an MP, we are in charge of education. And personally, I'm kaka Jesu Kelo. One year around 45 schools in Kasipul. So what I will do as an MP, infrastructure mass school de prangwen gabichgi oromo employ jogedo. If you go to Nairobi, do you know in Nairobi schools ochelgi kidi? Have you realized that? Dak time dalaku. You don't need mjumbo kausingengo your school kama to Nairobi ochelgi kidi. Why can't we bring that here? If we build 45 schools, more and just okay la de gero. Adi chelo gi kidi makinge ni jam jengo ikrini ke tendane. Odi dak mayo. Ero kamano. Odi dak mayo kabisa. Ero kamano. Ebu tendi onge school mora mar public mabro bedo ko ngenge. Onge. Okay. It is going to create employment and it is also going to create a safe environment for the children. Okay. Macha uchel school gi singenge moko ni go juok. Makata ka ng'ato biro kawo nyathi. Nyathi kwala te okinya konyo. Ero kamano. Koro mago 3-point agenda mari. Ero kamano, education, security code, infrastructure. Ero kamano ahinya. Omondi yo pimnu anena ni to in joka Kasipul mawinji odhiambo kawuono kendo ma neni. En agenda mane ma in go ne jo dak ma Kasipul? Ero kamano ne joka Kasipul te achaka imuno imore uru. Okuonga ka thuolo niendi mondo go mos ne nyithindo ge kamano wito ngima gi opondo en timarach en tima wakwedo ni onge gombo mar jasiasa moro mo gichwero rembo wadu kata nego nyathi ng'ato. Jothuru an kaka seromo kodu kata osiepe kama pok aromo ng'en agenda maga gin agenda mong'ith kendo agenda mamit kapoth, agenda masuore kodeyo. Agenda na mokwongo jodalawa ung'e ni thurwa karka
wasebedo kwa jwango jomadongo. Muma maler ndiko Nyasaye chiwo ngima ne jogo mohero bedo giga moniango ken richo. Iyudo ni ka jaduong' osebedo moti to samoro onge nyakware manyalo mako bade, onge nyathine manyalo konye, kata jaduong' nyalo hinyore ot gi tuoche minyal thiedhi. Nene lek mar jodalawa ni kudhiala na bedo mjumbe makasipul. To joma ikgi oniang' ma jodongo duto kachiel kod kik tho e ot gi tuoche minyal thiedhi, abi achung'ne gi okumba mar thieth. Ajenda mara machielo jodalawa ni nyaka nene ung'eyo ga ni ng'ama miyo moro amora ber gi pesa ne ofuke. Ing'eni ng'ama miyo koyudo pesa to penjo nyithinda dhi chamo ang'o. Ng'ama dichuo koyudo pesa to penjo ne jama waro mane center wa mag soda donge. Koro jodalawa ne ajenda mara ni ka yuocha matindo te kachiel kod ojende matindo, ojende wetena, ano ka bimi loth ni dhi go godo wadu. Ano ka bimi bet ni dhi tong godo wadu. Abro make sure ni kaka mjumbe makasipul amigi gimiluongo ni professional skills kata technical skills as sponsor idhi e college, idhi yudo education, yudo skills mari mondo mani manyalo keti iyud tich menyalo timo mondo konyi digo kaka kari mondo ibi ger dalau. Ok abi melo thi dinego nyathi wadu. Jodala waka yuocha matindo ng'eni nyaka nene ng'ama miyo mora mora kane dhiwaga ditedo to ne dhi gombo ga tedo ga mumbo nikech mumbo ni wacho ni en kama miyo. Jodala watinde ka yuocha gi kata mor mane nige chuny gi achitinde onge. Tinde giwuotho ka gikuya kuya. Aene lek mara ni ka yuocha duto te matindo kachiel kod minena matindo abro ketu wegi moro miluongo ni grube matiso tiso miluongo ni saga. E saga kanyo dabro mi kodhi maber gima wanyalo kodhi mabeyo beyo wanyalo timo godo miluongo ni smart farming katu keto ni pesi ofuki katu koro okikwechi jodala wa kwecho tek. Jothurwa anasiwuothe mieche kasipul kar kantiere let moko ma samoro kidonje mie to pi wang'e mao. Omiyo da gombo ni jothurwa samoro donje dala moro tido ka nyithindo kuyo, samoro nyathi dhi skul kata gimokete bondie maonge kotim penj to nyathi ofeli chak ya nyathino fuoka joka dagi. Jothurwa nyathi ok ofuoka joka dagi. Ng'ata ma bondie ni nono en ong'enga. Kata king'iyo sani ndio osiepe ga man kar kagi kanti osiepe moro mang'eny to isone bondie ne nono. Koro jothurwa ana gombo ni kanyalore to nyithindo ma samoro ae mier maonge gimoro manie e bondigi achwak negi e math moro e skul jodalawa mondo nyithindo giki oket maino mar gi somo eka nyithindo nyalo bedo gi teko ka nyathi timo penj to nyathi kadho mariek. Jodalawa ung'e ni mier kama wadake ni iyudo ka samoro nyathi ri skul gi sidwaru mobaw jide berio di boro di chiko di par kata jowete ne nyiere no yundi ogede siandane. Ne en gombo mara jodalawa ni nyithindo ma samoro nyal yang no yundi ogede siandagi atwang negi uniform mondo gibe giromre gi jowetegi. Ko kamano jothurwa wawa nyosi nitie agenda ni nikech nitie weche mara mochunya. Ang'eyo kaka ringo sipidi no jatelo. Kata kamane ma en twak magala moro wan gi nyithinde kindo ma bende pod bed gi jonyuol gi winjo twak. Koro nitie weche moko nagombo ni kik wamul matut. Jothurwa ung'eyo ni thurwa kama wadake niendi wantiere gi chandruok mopogore opogore. An den gombo mara ni kwa benu nyalo dhiala jothurwa tarik 27 dwe mar 11 higa ma Yesu Kristo miwa ma 2025 nugona tik na bedo mjumbe to jodalawa agenda maga ma an godo en agenda manyalo konyowa kaka joka ng'ato, agenda manyalo golowa from point A katerowa from point B. Nyaka nene jodalawa loch maber onego bed ni en loch mariwo ji. Loch maber ok en loch mapogo ji. Loch maber en loch makelo kwe kama ji nitiere. Loch maber en loch monego bed ni kelo mor e chuny oganda. Ok en loch mamiyo ji kuyo ka ji obet. Ni thurwa kar ka jodala miyo nitinde kata ka ng'ato dhi e liel tibet mana nyamina leng'a ionge gi kwe dhod chunyi. Ne en gombo mara kaka omundi koyo jagono mapepeta bendera mar National Liberal Party ni wiyo udhiala bed mjumbe kaita agenda maga mineno man godo mong'ith gi jothurwa waket gi e tim mondo wakony jodalawa. Iyudo ni thurwa ka ema samoro ng'ato osepuro puodho achiel ma puodho wito ndhadho mare. Nene lek mara mana kaka osiepena moko bende wacho jothurwa ni mondo waket mbolea kaachiel kod kodhi maber manyalo miyo wanyalo yudo nweng'o e puothewa. Jothurwa e agenda maga machielo iyudo ni thurwa kar ka ng'ato samoro pod dhi imodho pi mag wath. To pi wath ni jodalawa awinjo kipenjo osiepa ni dhi golo pesa kanyo. Ing'e ni kisebedo jatelo tiji en tij representation. Mano tij achiel. Representation janyiso niya onego bed ni ne michiko iti oko kacha tiwi ni jothuru nyalo yudo konyruok kanye. An asetudora gi jolony mang'eny, antiere gi osiepe matut, an gi osiepe man gi ndhadho manyalo konyowa mondo wakuny pi maler ma jothurwa nyalo modho. Jodalawa ing'eyo ni e weche mag education thurwa kar ka jomoko lokore Yesu Kristo owacho ni kokikadho ira to kibiyudo basari. Osiepega ma koro somo kar kagi samoro sandore malich. Ng'ato nyisi ni nyaka ikadh ira ekine mjumbe. Jodalawa e sirikanda ni ka bedo mjumbe makasipul to basari ibro chiw maonge akwede nikech basari en ratiro mag nyithindewa duto te. Erokamano nya. Isaac inyalo ng'isowa ka Isaac pok owuoyo nyakora Mgajwang' ne wawacho ni nyocha wagwelo jochung' 10 gi te e yiero mar komod bura ma Kasipul mochan tim tarik 27 mar dwe ni higani.
Jachung' mar ODM Boyd Were oseyuoro ka, Nyakwaramogi ne onge kodwa motelo kacha, kata kamano oseyuoro kodwa ka, kendo warwake mokalo en bende e twak ma odhiambo ma kawuono. Isaac, thuolo koro en mari nikech abiro miyo bende Boyd thuolo bende mondo wuogi jo Kasipul. Ng'iswa ni to en agenda mane mi ikone jo Kasipul ka giyieri kaka mjumbe margi? Erokamano ahinya. Achung' gi chama miluongo ni Kenya Moja Movement. En lek mar chama mar kelo oganda wa duto obed gimoro achiel. Gik ma osiepe ka gi owacho timore mana ka nitiere lwasi maber ma jowa nyalo go mbaka kaka joka ng'ato, to wang'iyo kuma wakete kata watene chenro mag development. Koro agenda mokwongo madona tim en adona riw wi oganda wa obed gimoro achiel. Wasebedo gi akerekeke kata gi lweny mang'eny e kinde mosekalo e Kasipul, kendo en geno mara mokwongo ni kaseyombo jochung' wetega gite tabiro luongo gi one by one, akoni lek mane mani dwaro inasoika that way ka watemo to koro ok gibed gi koko mang'eny ka gidhi e liete. Koro miyo ka un ka beduru ashwara ni bang' yiro madhi yombo ni ute adhi miyo tich. Mar ariyo en ni tich mar mijumbe kata mbunge wang'eyo e pend chik mar Kenya gin weche adek chutho en weche mag representation, legislation kod oversight. Bata gombo ni mondo wawinjre ni en adiera ni japiny mago ombulu en gimodich go ahinya, en odwa ni ndara mokale pile ni maber. Ogombo ni nyithine ka somo to bedie ni somo nyaka kuma nyathine dwa no chopie. Ogombo ni pi momodho obed pi maler manyalo rito ngima mare. Ang'o matemo kelo? Atemo kelo wacho ni kata obedo ni pend chik mar Kenya omiyo mibunge 3 roles go, ta paro ni ber mondo wang'e ni dwaro kata paro mar jopiny en ni ng'atno ma giyiero kaka jaod bura margi timo ne gidwachgi duto te e weche mag development kokalo kata kokotenore gi pend chik. Gima dwa timo number 1 momiya kelo paro no en ni adwa revolutionize agriculture kaachiel kod weche mag somo. Ere kaka dwa timo ma? Agriculture wang'eyo kata weche mag pur en a devolved function, en tich ma county government mosebedo ne temo. Ta wacho motelo ni japiny koseyieri kaka mijumbe ok odwa ng'eyo ni ng'ani onego bed ni timo nyaka kiwango ni kata kiwango machielo ni county government kao. En odwa none ni weche mag pur and somo dhi kare. Kaka wadwa timo ma en niya, Kasipul ong'ere kaka piny mar mumbo, piny machiego gimoro amora, ochiwo gimoro amora nyaka monde wa ochiege utewa. Koro gimodwa ni watim number 1. Na kwayo ni ka watiyo gi dhok moko manyalo rito wach. Kikwaringo kuma reru mar weche mawacho. That was on a light note. Number 1 kaka wadwa watim en ni kineno jowa majopur sa mora ma wakayo cham to jolibamba biro gi loche madongo kendo kao chamwa gi bei mogore piny. Mano en gap mar koth telo marach. Gimadwa ni watim number 1 kokalo kaachiel kod county government wadwa kelo agulu maduong' mar Kasipul ma chamwa duto te ma jowa kayo Kasipul wabedo gi a body ma through the member of National Assembly kotenore gi migepe moko ma ok mag piny owacho gi mag piny owacho watimo gimiluongo ni empowerment of farmers. Gik magikayo obed oganda obed bando wakao at a better rate. Ma indika watimo to wakete stoka ok wakete store kasto wach ni rumo kano seche mokao gi to wamiyo gi at better rates. Mano ka watimo wadhi yudo ka wa empower the farmers mage majority mage minewa mage wuonewa manie kor gweng'. Mano ka watimo tapane wadhi bedo ni watimo empowerment mar the big population manitire Kasipul. Banka wasetimo ma na asebedo piny gi stakeholders te weche mag somo mag principles. Gikona ni wach maduong' momiyo nyithindwa gi riembo ne school en nikech weche mag chiemo. Ka ne wasetimo empowerment mag farmers gi
to gimane wakele stocha wakawe to aduoke school. Mano ka watimo Victor tidhi roka wadhi timo reduction mar school fee kod atamalo 80. Atamalo 20 modong ni emodhi timo through gimiluongo ni bursary. Tende ne gima temo wacho eni adwani joka Kasipul ng'eni bursary allocation is not the only development mame jumbe nyalo timo. To nyalo timo empowerment, that way empowerment mag farmers ki ochako duoko back, that way watimo empowerment mag nyithiwa. Agenda ma mugik en weche mag youth and women empowerment. En adira kendo awinjora ayie gi gik ma osiepega ogi osewacho ni sekta mar pikipiki osekonyo thurwa kendo en sekta ma osemiyo wanying kabisa. Gima nagombo en CBC ni kanokel nitie jogo ma samoro ok nyal nigi gombo mar riembo pikipiki. Onyalo bedo mechanic, onyalo loso bao, onyalo bedo jawiro and such kind of thing. Abede jatelo manyalo dewo oganda wagi watergi TTIs to ka gisetimo graduation mage timigi pesa moro magi nyalo chakogo kendo ka walando weche mag tije mag constituency schools gi timiyo gi priorities mondo giyudo kaka ginyalo konyore. Mogik en ni jatelo maber loso pend chik, mano kaka katiba wacho. Wang'e sani ni health is devolved kendo nitiere kaka jodongwa gi yudo pesa moro dwe ka dwe. Agombo na bedi jatelo madhi tero bill e bunge ne jowa madongo gi seche momiyo gi pesa gi to kwongwa michulne gi SHA mondo giyud kaka ginyalo thiedhorego koro bedo gi yot nikech gin rieko mar piny. Wagombo bed mijumbe ma orito ganda wagi te, obed jodongo, obed jomatindo kaachiel kod mine. Erokamano nya. Robert nyalo liekonwa anena ni to in koyieri gi joka Kasipul yiero mochan tim tarik 27 idwa timo negi ang'o? Agenda mari ne joka Kasipul en mane? Erokamano. An kaka Robert Ouko adwoko erokamano na nafas ma wayudo kuom wuok joka Kasipul gi onagi mawinjowa. Wuoyo bang' ka ji mang'eny osewuoyo bedo matek kidogo nikech iyudo ka weche moko gisekwalo mani idwa ni wachi to nawache kama. Mokwongo wach somo aketo mbele nikech awinjo ka jawuoyo moro osewacho chien. An bende asome chandruok. An achako chulo school fee mara kane form 2 magik matimo masters ka jonyuol pok otho gi ngima nyaka sani. Nyiso ni dhier mang'eny mane nitie nomiyo somo bedo matek kabisa. Kang'iyo Kasipul ji mang'eny nitie manigi ngufu mar somo to kinyal koso joma samoro jonyuol gi nitie to nikech koso somo bedo tabu. Ka nyithindo gi miyo basari mar 3,000 kwa mfano tedo kama odong' cha samoro nyalo dhi tame kama oyude. Ka jo Kasipul oyiera kaka Robert mondo abed mjumbe margi mondo ati ne jo Kasipul to adhi make sure ni identify families maonge gi uwezo mondo wane ka nitie nyithindo monyalo miyo full scholarship through office marwa mar constituency, full scholarship. Namba 2 nitiere nyithindo manotimo tuke form 4 moko nogie class 8 moko notieko class 12 moko nogie class 8 to nikech koso pesa sombgi nogi kanyo. Koro mbele. Koro idwa neno ni nyithi Kasipul odhi sikul e yo moriere mar miyo gi basari. Kando gi basari nitiere arrangement ma waseloso manche sechako timo ma wamanyo negi support kowuok kuom osiepewa mamoko to wachulo negi school. Kata sama wan go kan nitie nyithindo manche wasekawo mabuora mwatimo negi kama. Target mondo wakony nyithindo gi ka gisesomo magitieko. Ng'amo mi somo kae tieko kode school to kipango gimitimo kode tok school. Ng'ani nyalo bedo jama undu e yo mayot nikech tok kosesomo ing'eni kaka utime ni koro baga adwa ni anbe umia thuolo ka jagane wuoyo. Kama nenya obro mi thuolo kendo madhi nyime kamiwego no nyakwara Mugajwang parni ma en twak kachiel kokalo Ramogi FM gi Ramogi TV odhiambo ma kawuono ka waketo wang'wa kendo keto til yiero ma Kasipul singo sera gi siasa ma osebedo ka nitiere. Bende jochung' ong'eyo tij mjumbe ni en ang'o to mjumbe gi lwet CDF ni en mane.
Koso dibed ni kikruok mar weche nyalo bedi nyaka tije ma onego bedni kotimo kod sirkal ma counties mekwa to agenda mar nyayo kwe Kasipul gi yienge e ratil mane wakawo ywe waduogo parni ma en chenro mari odhiambo kawuono mar ratil kete manaka. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka liweze experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. This festive season, find your balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View travel, moments that matter, memories that last. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Kutoka Nairobi on our way, gari ikapata head collision na lori ilikuwa inatoka side ya junction, na from there tumekuwa na some victims, wengine wameaga. Wan ji ma osewito ngimagi masiche mag apaya isiche 24 ochopo chiko. Bang' ji moko 3 tho e masich ndara Kiumbi e apaya ma Nairobi kadhi Mombasa. For your honor, tuangalie tu na masi. Hatuna vurugu, tuangalie tu na masi. Sisi wa mama tupate pesa, tuko na watoto, tutoke. Lao Luto, mwanangu, unipatie kitu niende nyumbani nikamalizie nyumba yangu. Chenro mar daro jodak makongeni ochakore ayanga kaudi machoni muko mondo mi ochiw yo negero udi mane ogonyore. We will support the ODM candidate. In Ugunja, we will support the ODM candidate. Here in Kasipul, we will support the ODM candidate. When we go to Malava and Banisa and Baringo, we will support the UDA candidates. Siasa mag yiero madundo medo mako mwach jatend kweth mathoth e od bura mar Senate Aaron Cheriot okoni UDA siro jachung' mar ODM ma Kasipul kaka yor tego sirikand broad based.
Okay. Mana kamano nyakora mugijang kedwa duogo banka oyweyo matin ka ne owijo thuond weche maweko ni Sadek odhiambo ma kawuono. Panicheno ni biro achiel kachiel ratil e Ramogi FM kod Ramogi TV kama joka Sipur yudo thuolo mar gombaka gi jochung' 10 yawuot gi nyargi ma olap dhoge ndong' ne Komas Kasipul e yiero ma ochan tim tarik 27 dweni higani mano chieng' tich ang'wen jumani. Juma koro wachako kawuono niendi. Kumano jakora mogi jochung' 9 kuom 10 wan go ka kendo medo dhi nyime kod gogi mbaka ne wacho kacha motelo kacha ne wagwelo ji duto te ma bende IBC ne opuodho e yiero makamano. Ni dhi nyime kod leronwa Robert ni to ang'o mido timo ne joka Sipul ni mulo wach mar somo mopogore kod weche mag somo en agenda mane midwaro ni joka Sipul ogoni kura tarik 27. Erokamano. Ne wadhi break kapok atieko. Yes. Nikech na wacho ni somo ok bed complete. Kotieke certificate kende. Ka ng'ato dhi skul motieko kaeto gimodhi timo tok skul onge. Pod maundu cha pod ok watieko ahinya. An ka joka Sipul oyie mondo atelnegi to an kod lek kod mkakati maseketo kod osiepena moko mondo wayud kaka nyithindo ma wapuonjo mokalo e lwetwa ka ofisa mar mbunge waya motimo college kadhi mbele wanyalo konyo mondo tije kuonde manyalore to ma osomo e level mapiny motimo certificate gi diploma gik machalo kamago waya ne gi kuonde ma gima ne gisomo ng'ato timo carpentry ng'ato timo mechanic to waya within the constituency kuonde ma ng'ani nyalo dhido chake tich to en kamolos ma ok en mar ng'ato en maro ka joka Sipul ma nyithindwa motiegore mokalo dhi to chako tich kacha koro mobedo sharp molojo wadgi modo ka nyalo gerore kende ma yaw kare wuok kacha kadhi koro kuwuok e skul kodhi manyo tich wuok e skul kanitie kama odhi donje ma system achiel ma puonje cha ochako yaw kama odhi betie tok kosesomo. Na wacho ni somo is very important nikech kaka yawuoyo moro nowacho ni telo na joma ok riek tek nikech pimo wach ng'ama ok odhi skul bedo matek ahinya. Kasipul osebedo dala mar lweny makoyo osebede mang'eny kata bedo waka kata yiero makore timo sani ni itimo nikech koko manobedo Kasipul nyiso ni Kasipul dwaro thieth, dwaro jakwe, dwaro jagach, dwaro jaocho. Kasipul dwaro kwe to kwe mondo wanwang' kwe ni iwacha to pok awinjo ng'ama pange kaka kwe ni dwani mondo yude nikech kabiro kanyo Kasipul. Koro awacho number 1 jatelo madwano kel kwe nyaka bedie ng'ama bende kweno en owuon no kweno chakore kode samo wuo kane wan kaka jomochung' joma nitie nyaka joma onge nitiere gik ma samo inwang'o ka wawacho kata kuom jowetewa mamoko manyago kwe kata manyalweny. Koro kwe chakore kaka jatelo kech ka piny e thuolo mane jatendwa mosekalo Raila Amolo Odinga nyobedo machiegni jatelo mantie sani Kenya nyobedo maonge gi koko gi maandamano. Nyiso ni king'iyo maber to koko matimore Kenya thuolo mang'eny koro kwa wuo Kenya mangima en ga gima otenore gi jotelo mag piny. Ka jotelo gin joma nyalo wuoyo e level ka jotelo kaka sani koro wabedo kani to wan gi kwe to kwase akabe wan gi kwe kiyiero wan gi kwe to kosiyiero nyiso ni ng'ama bede komno nigi teko mar kelo kwe kata mar nyalweny. Koro mana wacho ni wan kaka joka Sipul wadwaro jatelo moluoro wach Nyasaye. Nitiere dhi kanisa gi luoro Nyasaye mago ariyo mopogore. Sani kore go siasa onge kindwa ka ng'ama ok dhi kanisa nikech wadwaro kom to tok koseyierwa be pod wabiro dhi kanisa kane pok mosenindo ngondo were notho be nyo wacho kanisa. Kasipul dwaro jatelo moluoro wach Nyasaye ok ng'ama dhi kanisa ng'ama ka idwa luonge gi nek to Nyasaye moluoro jatame dhi e mano. Koro an kaka Robert nang'iyo ni ka joka Sipul oyiera tabi gi telo manyalo kelo riwruok maka wabedo gi boyd kama kawuono to wabedo kod kiny to wabedo kod orucha to mano timore ka jotelo ma nie kom oketo kwe kaka priority. Number 3 and development. Road network yaw piny gweng' ma yore onge gweng' no dinore kolos yore me gwenge tido ka kata biashara timore mayote gwenge go to wan ji gwenge Kasipundwa nyaka sama wuo kani ma pod yo kata magari nyalo kale onge ndalo moko nadhi campaign kamoro ko kandwa malo nochuno wawe gari
mwawe geche tema ne nitie wuotho gi tiendo kwa donjo nwa wuotho karibu 2 kilometers. Koro doka is very unfortunate ka wasebedo gi jotelo. Number 3 nikech aparo ni akanyalo pimo psychology ni therapy. Number 3 en ni wan kaka jo Kasipul nitiere gwenge manyaka sama wikani stima pok odonje. Sima meno maliel kani. Nitie gwenge ma stima pok odonje. To kendo gin gwenge ma jomoko manyinje no telonwa chien ae gwenge go. Kisasa mar luongo nying ji kelo bahati kelo damu mbaya. Kendo ka gweng kama jatelo moro no ae kuonde moko sima podonge, kuonde moko yo podonge, nyiso ni nyao pod nitie. Telo ma Kasipul dwaro ok en ng'ama iting'o ni tere kom. Kasipul dwaro ng'ama nyalo dhi wuoyo on behalf of Kasipul. Maka jo Kasipul obedo kama to ng'ero ni akoro kawuono gi ng'iewa kani. To gimor ni macha wuodo mano wayiero e chochung kacha represent wa e od bura kacha. Kasipul okadwa ta jonying wan gi mbunge achiel kende mano wayiero manono gi bahati. Modong wasebedo kwa yiero gi. Gin gigo manak siasa liete. Koteri e bunge kucho. To gi ling mitwa ni dholuo bokia wacho, Kiswahili bokia wacho, Kizungu bokia wacho, kore kia ni konyori kode nade. Wadwaro telo e bunge kacha, mang'ama ni kacha, ka wuyo to jopiny o represent jo Kasipul. Kata kukuwe gi dholuo e bunge... Kata wach mana dholuo, kopo ni bunge nyalo yiene, nyang'eni mano to tek kidoge bunge. Koro na wacho ni representation marwa... Chik mar piny Kenya, ang'eni kanyo nitie tamo. En dholuo gi Kiswahili gi English. Kota, mito jopiny oyiene nyake dhiyo. Speaker nyalo neno ni nyatimo ni ng'wono. Koro na wacho wach mogik nikech an gi weche ang'wen mada wacho to nikech apimo kaka wadhi. En ni number 1 wacho ni en somo, number 2 dongruok, number 3 en kwe makelo insecurity cha. Koro kinyi wuotho Kasipul idhi idhi kamoro amora kionge luoro. Number mogik en ni wan kaka jo Kasipul owetna gi osewacho Kasipul en piny mochiek, piny machiek manyaka ne chakre. Kuonde mang'eny ji ong'e ni Kasipul en piny manyak. Tadwa wacho ka kwe onge to development mwasewacho gi te bedo matek mondo tim. Erokamano. Koro aduoko ni biro miya thuolo. Erokamano. Jachung' mar ODM Boyd Were bende riwore kodwa kanyo Korom Gajwang' lewano kier matin kuom ji 10 mane wagwelo ji 8 kende ma oyudo thuolo mar chopo kendo biro e twak odhiambo ma kawuono. Boyd ami thuolo mar mos jo Kasipul odhiambo ma kawuono ting'iswa gimomiyo in ichung' mar laro kom mar tend od bura mar Kasipul. Ichung' nikech ang'o? Mosa inyanya Korom Gajwang' wan gi ng'ikruok matin aparo ni wabro ng'iya nena wach mar turfuong mar Boyd ma bende nitie kod ng'ikruok matin. Boyd nyalo liekonwa ni to ichung' nikech ang'o? Erokamano kabisa. Amoso jo Kasipul gi jo Kenya mangima. Gi nyinga an Boyd Were, an candidate mar ODM Kasipul by election. An mokwongo adwa kwayo ng'uono achopo ka kuom chopo ka modeko. An adwa bedo mjumbe nikech hera man go ne jo Kasipul. Adwa tieko koko ma waseneno Kasipul kae mondo wayud dongruok makare. An gi several agendas. Agenda number 1 en kor ka education. Nyaka wapog bursaries maber. An kaka Boyd Were kasebedo mjumbe abro keto bursaries committees area ka area, polling station ka polling station. For example, akwena ng'adi matin nyaka ipog bursaries maber. Yes. Chien kocha no pogo maber koso nang'o? Bursaries no pogore maber kabisa. Okay. Koro an be mane ler magombo ng'eyo. Koro an be nyaka pog bursaries maber kabisa. Abro keto bursaries committee area ka area, polling station ka polling station. For example, a ward, Central Kasipul ward, one gi polling station, example Kosele. Koro Kosele kanyo, abro keto bursary committees area ka area, to every clan nyaka bed gi representation a committee no. Koro an kaka member of parliament, tija en chiwo slots ne jo Kosele. Mondo koro gier nyithindo go kigin. Koro tij bursary committee no en kelo list ne mjumbe. Koro an kaka Boyd Were en kaka mjumbe en chiwo slots kende. Jopiny bro yiero nyithindo ma bro benefit bursary no. Kwa the infrastructure.
wan gi schools mang'eny Kasipul kae. Koro abro gero schools, wabro timo fencing, wabro timo renovations mondo at least wabed gi clean schools. Agenda na Mario NP en wach pi. Ang'eyo pi en devolved. Koro nyaka liars gi jo county government mondo kel pi ne jo Kasipul. Lakini nikech abro bedo member of parliament, an be nyaka bed gi rieko moro. Koro an be abro kunyo boreholes e schools. Aketo borehole e talk fence kanyo mondo koro nyithindo o benefit kanyo. To at the same time aketo tap moro ne jo gweng mondo atiek shida mar pi. Nyaka team women gi youth empowerment. An nasechako tich. On 31st October, through the county government, no one game empowerment program Kasipul. To kendo ne wakelo jotelo mang'eny mondo mine yud pesa moro matin mondo gilogo ohala. Koro kasebedo mjumbe, the first priority en youth empowerment. Nikech Kasipul kanyo pok watimo youth empowerment. Okanya employ youth te ging'eny kabisa. To kendo nyaka team partnership gi TVETs, gi colleges mondo wa equip youths gi skills mondo gin be gichak businesses kigin. To at the same time, an be abro keto youth empowerment. Abro kelo jotelo from all over the country mondo gin be giwe pesa Kasipul kanyo. To adwa kwayo youths wabed gi youth groups mang'eny kabisa. Wanya bedo gi jo car wash, jo boda boda, jo taxi, koro wabed gi youth groups mang'eny. Koro sama akelo jotelo mondo koro giwe pesa no. At the end of the day, wabro hakikisha ni every youth group oyudo pesa mondo gichako wala. Udo timo fundraiser mar yudo pesa mar konyo yudhe. Yes. Okay. Agenda number 4 en yoregi. Of course wang'eyo wan gi national government roads gi county government roads. Koro ka national government I'll ensure ni waloso yorogi te. To kendo abro liars gi jo county government. And as a member of parliament, okanyangiso jo Kasipul ni yoni mati JMCA. Jo Kasipul ora Nairobi mondo team representation. Koro nyaka liars gi county government mondo alos yore gi te, either national kata county government roads. Okay. One number 5 in stima. Of course Kasipul kanyo one areas, for example Kosele gin gi shida mar stima kabisa. To ng'eyo sani wane broad based. To kendo waziri mar stima en ng'atwa. Koro abro hakikisha ni atimo follow up a last mile connectivity. Okay. Mondo abed gi stima in every area. Schools, churches, kamora mora. Okay. Koro nyaka bed gi stima in every area ka area. Okay. Churches, schools, kamora mora. Okay. Mondo at least water Kasipul mbele. Erokamano. Another agenda in security. Nyaka tiek wach insecurity Kasipul kai. Of course was experience koko mang'eny Kasipul kai. An kaka boy dwere asebedo kalando kwe. In every campaign, in every meeting, alando kwe. Kurado kwa jochung te. Okay. Sama kuru wagoyo campaigns waket kwe. To kendo ng'ato ka ng'ato nigi haki mar goyo campaigns in any area. An gi penjo ka adwa mana ng'adi matin. Gin ang'o gang'o midwa timo mar kelo kwe kendo mar neno ni arita kwe obedo maber. Kopogore kod land gi wache gi dhogi. Yes. En ang'o michano timo kapo ni jo Kasipul oyieri? Yes. Abro liars gi the security agencies. Okay. For starters. But at least wanya kitu kata police posts in some areas in very volatile. Mondo koro abed gi police everywhere. To kendo wan kaka jo Kasipul yawa odo enota achiel nyaka bed united. Nyaka bed united kako ganda.
talk elections wate the 10 aspirants wajoka sipul. Okay. Kuro ongeti ende kilo ko left and right. Anaze nyoro na huyo gi Okindo Majiwa, Mheshimiwa Okindo Majiwa. Okay. No alaro kode ticket mar ODM nominations. Kuro I'll reach out to every candidate ka talk elections mondo wati kanyakla water kasipul mbele. Erokamana nya kwara Mugajwang chal kagi maburo kao yue matin ka waduogo ntie weche mathoth mabiro bro ng'iane na erokamano ne jochung' aboro te ma oyudo thuolo mar go kodwa mbaka odiochieng' ma kawuono ka watemo ng'iane na nito sera gi singo gi siasa ma osebedo kotiap e kar chung' od bura ma Kasipul penjo mar maduong' ni gi higa achiel gi dire modong' ni weche ma ji aboro gi wacho be gin gik ma ginyalo biro timo ma timore kinde ma bende agulu mar NGCDF do ne ong'ado ni en tok chik gidhi timo gi nyalo mane nyakwara Mugajwang to marang'o momiyo weche matimore county governments kata tije ma katibo yango ni ma county governments jochung' aboro gi duto wacho ne gibiro timo dibed ni nitiere ng'ikruok moro e yor chik marwa koso nitie ng'ikruok e yor ng'eyo mar jochung' aboro gi okang'eyo in kaka jawinjo kendo jawinjo marwa in ibiro ng'ado kendi kaka jakasipul tarik 27 dwe mar 11 gini chieng' tich ang'wen ombulu mari en ratiro mari gima nyaka ing'e kura mar 67 gi dire kanyo biro bedo kod ting' mar yiero mjumbe margi gima duong' nyakwara mogi en ni wanyauru kwe waketuru kwe to kane ndiko kura gi opande mari mane bibiro ting'o to kane ndiko kura kitiyo kod passport mari mane bibiro ting'o IEBC kokalo kuom chenro magiketo gi ikruok magiketo ibiro dhi kama ne ndikorie kaka jago kura mi confirm kokalo kuom list manotigo e higa mar 2022 cha ema ibiro tigo nyakwara mogi kuom mano ugoko chieng'ono idhi yier jachung' miparo ni obedo mjumbe mari kaka jaod bura manyien ma Kasipul wakaw yweyo nyakwara mogi ma en Ratil kokalo kuom Ramogi FM gi Ramogi TV med mana oro ote mari e SMS WhatsApp kaachiel kod Facebook Live gi X bende wantie achiel kachiel kete mana ka